Kwatieko ogada. An ayie gi gimoro amora mosewach ka mar jo IEBC ka gidhi timo registration mago ok apengi. En gima lamo ne Kenya ni wabed gi free and fair elections. Nikech wasebedo ni waparo ni yiero mosetimore lemo chwer, ji dhi e maandamano nikech ja IEBC maduong' ne pok obedo jaratiro according to joma ne pingo ka an. To according to joma noyudo ka gin to ne feel ni gitimo maber. But yiero manotimore maber mogik ne en yiero mar Kibaki tielo ne mokwongo. Macha was the only election notimore free and fair. Alamo Nyasaye ni 2027 ochale gi yiero mokwongo mane en mar 2002 mane ji otimo yiero kendo nwayiero ng'ato mano oyier gi jopiny. Jo IEBC e wang' jo Kenya gin ma ginyalo kelo lokruok ne piny owacho marwa kaluwore gi yiero jotelo mabecho mokalo e ombulu. Mogik en ni weche mag jaluo mane iyiero kata jatelo mar piny onego bed ng'ama nitiere gi background, ng'ama onon kochakore piny mochopo, ng'ama nigi some integrity ma inyalo wach ni ng'ane to ka wang'iye to onge mibadhi mosemiene e weche mag omenda kata e weche mamoko. Nikech mano e ng'ama jatelo onego tim ang'owa? Onego yier. To yiero masani anyalo pingo kawacho ni ji mang'eny iyiero nikech pesa ma gibiro godo. To jok ma imiyo pesa be ok ong'eyo ni pesa ni oa kanye, tibiro miye go nyaka tich adi. To wadwaro development, wadwaro ni mondo ji understand ni ng'ama iyiero nyalo chung' ne oganda kata en gi pesa kata oonge gi pesa. Erokamano ahinya Majiwa. Yeah.